Doho ma Nairobi omiyo jathum miluongo ni Collins Kipleting fai maromo siling 50,000 kata twech dweche 7 kuom wuondo ji e mbui mar Facebook ni en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Kane ochopo e doho ma Milimani Buore Nairobi e nyim jang'ad bura Esther Kimilu, Collins Kipleting ma jahigni 22 ne oyud gi ketho mar loso akaont gi nying Rigathi Gachagua. Kipleting mawuok e gwenge mag Sugoi e kaunti ma Uasin Gishu ne omedo kwayo ng'uono kuom jalup jatend piny Kenya kendo kwaye tich. Ne oloso akaont mondo oyud ji mathoth marango thumbe ma osegoyo kendo oyud johera mang'eny. Kipleting ne olero ni ne oweyo sombe e kolej kama ne osome weche mag lony manyasani kata IT kaluwore gi nok mar omenda kata school fees. Okwayo doho mondo ong'wonne kendo miye thuolo machielo mar chopo lek mare mar medo tiegore. Jaal bura Esther Kimilu ne osiemo wang'e kawachone ni mondo owere gi timbe mag jendeke ka oloso accounts ma bandia mag jotije piny owacho.